Erokamano nyakora Ramogi kuom yiero RAMOGITV weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma intie an gi geno ni odiochieng' mari dhi kodi makare bang' chiewo kendo koro in e chenro ma ka kod kacha mar yudo gima inyalo dolo godo kumbo, gima inyalo yiengo godo ti kata mano manyalo donjo e kungo mari mondo chenro magi odhi makare. Nyakora Ramogi kamoro amora ma intie en singo mara en ni waikoni weche manyien mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka nyaka ne piny ru kod mago mosebedo ka waluwo bende. Kata kamano mokwongo wayudo ne thund weche madito ma wamiyo pek. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasia ochwali doho kitude kod rocho ratich MCA moro gi kodira mokalo. Nindo kaw dhiang' kanyon dhiang' nindo dhi, rombo bende nindo dhi, gwen 10 bende nindo dhi. Jodak ma Madungo e kaunti ma Siaya ywago rochruok mar arita e gwenge makono kaluwore kod monj ma jonjore timo e udi e seche mag otieno. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu biro telo ne romo mar chwalo kwe kind jaod bura Silvanus Osoro kod gavana ma Kisii Simba Arati. Bethuolo nyakora Ramogi mar tudri kode nambari 360 kata bende nyalo luwo weche gi manyien kokalo e Facebook mar RAMOGITV to koda mbui mar X @RAMOGITV KE kaachiel kod YouTube. Machiegni nyakora Ramogi nyinga en George Bati. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasia ochiwore do ma Mumias tok jang'ad buche Marcela Onyango nyoro golo chik mondo mi ochop somne ketho ma odonjnego. Salasia itudo kod goyo MCA ma Makunga Isongo. Salasia notamore ketho 2 moting'o nyaka ketho kwe e romo moro. Marcela Onyango irito mondo ogol ng'eto kapo ni jaod bura no idhi wegi rambun ka chop saa 8 odiochieng' ma kawuono. Someone is admitted at hospital, official number 73 of 2021. Yep. We are not disputing the fact that the accused person visited some hospital. What we are disputing is his claim that he was admitted on the 15th, making it impossible for him to appear before this court on the morning of 16th. And Your Honor, we maintain that the accused has not provided any document to this court to prove this admission. Riwruok mar okinde mar LSK bad ma Mombasa onyiso gai mar do Mathakome mondo mi kik bag twag jatend piny Kenya William Ruto e wi weche mag mibadhi manchane otuoni okwako bad Migago mar do. Okindego koni jatend piny onego luw chike kendo okawo okang' mar donjo ne jong'ad bura ma oseyango ni timo mibadhi e bad Migago no mar do. Gikoni luoro margi en ni jatend piny kidek chiwo siem ne ogai mar do gino ma kidek rocho ratiro mag yalo buche ma ochwale do. Ma timore bang' jatend piny koni oikore mar bago twag gi ogai mar do mar rango kaka ginyalo rakore kod weche mag mibadhi. It's often a show of good faith. We're apprehensive that the route chosen to do so is not envisioned in our Constitution. We call upon the Chief Justice to ensure that any engagements on this are part of the constitutional thresholds. Tunamwambia Chief Justice Mathakome kwamba hana nafasi ya mdahalo na Ruto kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Kama wana malalamiko yoyote dhidi ya jaji yoyote yule, wana haki ya kupeleka kwa Judicial Service Commission na itachunguzwa, na kama jaji ana makosa itatauliwa tribunal ya kumchunguza. Lakini hakuna masala ya kujifungia katika rumu wakasema anafanya mdahalo ama anafanya discussions. What discussions? If you have lost, appeal. If you are uncomfortable with a certain judge, judges are known by name. Corruption does not exist in gross. It will be ABC is corrupt. Take them forward. So I urge the Law Society of Kenya and the judiciary to be vigilant so that we do not go back to those dark days of the 90s when decisions were made at State House. Jaod bura mawuok e kweth maketo piny owacho tesre owacho ne dwaro nitie mondo spika mar od bura maduong' Moses Wetangula
ulungromo makende mar twak wi thicho oko jatend migawo mar omenda wirani odeko chwalo omenda mag NGCDF kalure gi jood bura kata jood bura ma Matungulu Stephen Mule. Thoth jood bura orwako dwaro ma kamano. Deko mar CDF owacho ni osethiro chenro mag somo e kar chung' od bura mathoth. Poni deko mar omenda no pod biro chunogi mar thicho jo oko jatend migawo mar omenda Gire Njuguna Ndung'u e apisi mare. Mule bedo loso kama orwacho kama bang' pogo kompyuta e skul moro e kar chung' od bura mare ma Matungulu. We have already appended our signatures at the petition which was been done by our whip, Mheshimiwa Manyien, and through the coordination of Mheshimiwa Otienda Amolo and the leadership of the House, we have appended our signatures to request the Speaker of National Assembly to recall the House, the National Assembly, so that we can discuss the issue of disbursement of NGCDF money for members of the public and members of Parliament to be able to get back to the constituencies and assist parents who are suffering under severe economic times to take their kids to school, to make sure that at least those students who are supposed to benefit from this money, they get the money. Riwruok jopuonj mar NAT koro dwani jatend duol ma ochung' ndiko jopuonj tich pacho ka TSC Nancy Macharia odar jotend jopuonj duto ma osebed kibo ngimagi bang' duoko mar penj maduong' ma higa mokalo. Jagoro mar riwruogno Collins Oyuma oloso gi jofwambo Mombasa ok en gima ni kare mondo moko kuom jotelo bed ni masani koro siayo jopiny mar thicho oko moko kuom jotend jopuonj kata jopuonj madongo e sikunde ma jopuonjre ne ok otimo maber e penj. Okwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo okaw okang' ne jaod bura ma Mumias East Peter Salasia mitudo gi wach mar siayo jopiny mane ogolo jopuonj kata japuonj moro e skul gi thuon wira ni jopuonjre ne ok otimo maber e penj maduong' mokalo. Pronounce here. And we are telling Teachers Service Commission, it is time that you now withdraw principals and head teachers of institutions who are being threatened by leaders who incite the general public to take unlawful action against employees of Teachers Service Commission. I've made reference to this particular MP, and this one must stop. And I also want to call upon the Minister of Interior Government. The CS, can you take action on such? It borders hooliganism, and not even hooliganism. This is a breach of the law. Sure. And you know, Bwana CS, what should be done to such people. Correct. My brother Mashogu condemning this act is not enough. Yes. Can you take action? Obila e sub-county ma Ugunja e county ma Siaya koronono ji moko ma chich ni osebedo kanyayo timbe mag maundu koting'o kuo mag jamni kod turo udi e seche mag otieno ma osebedo katimore e gweng' ma Madungu kod alwora mare. E gweng' ma Nyaere jaduong' Vitali Solo achiel kuom joma ne okwal jamni mage okone sani odong' e lwete bang' mae jamni manyicha ne ogeno ne nyalo konye e kinde mabiro. Ka jopiny bende sayo obila kuom rem kao ndamo kata bang' yudo lipot. Jaduong' Olo koni chakre ne ogo lipot bang' kwal jamni mage onge obila moro amora mosechopo dalane mar timo nonro. Komanda mar obila ma Siaya Kleti Kemboi kata kamano koni timbe mag maundu kod kuo jamni osedok piny e gwenge mag Madungu ma yudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega. Oyango ni giseyudo nyinge achije mag kuo jamni e gwenge mag Sigomre kendo gisechako timo nonro mar kao ndama ne joma ibiro yud kanyayo timbe mag maundu e gwengego. Nyoru mama nowuok ni dhi yawo dhoot mondo gol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimo sa 12 kane ochopo koyawo dhoot hivi to noneno thuon dhoot maduong' ikor sis nindo kuny sis botong' fito bo dhiang' nindo kaw dhiang' kanyo dhiang' nindo dhi rombo bende nindo dhi gwen 10 bende nindo dhi. Wan ne wawacho ni chief nong'adnwa rieko jogi hinyowa.
nikech security madritwa onge. Ka giwinjo kar kongo to gidhi. We have done a lot through frequent patrols and respond to incidences of stock theft crimes. And I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. County Commissioner ma Narok Isaac Masinde oyango ne achije ma coach adek ma liekorene manonego jal moro mar weche mag lope Lawrence Nkamasano ne onegi dweni ondamo machuok kende kowuok e dalane. Wachnek ma kamano nokelo ng'anyo ka jodak ma Naikara e kar chung od bura ma Narok West ywago kethruok mar arita e gwengego. Masinde chechne chal kagima jagono ne onegi e wi weche moko matudore kod weche mag lo e kinde ma obila dhi nyime kod timo pedha e wi nek ma kamano. Timno osemiyo orida arita e gwenge ma Narok ka obila bende ogo kambi e gwengego ka gimanyo jogo manotimo tim makoch ma kamano. Jagono noiki ngeso mokalo ka oweyo min ot kod nyathi ma jahigni 3. So far tumeshika watu 3 na walienda kotini jana. Wanaendelea kutusaidia na uchunguzi na niko na uhakika in the next few days ukweli itakuwa imejulikana why the surveyor was killed na aliuawa na nani. Tunaendelea kufuata communication yake alikuwa amefanya na nani. As far as we are concerned up to now, we suspect hiyo mada ya surveyor ni mambo tu ya madili ya mashamba. Erokamano nyako Ramogi kuom keto RAMOGITV nani wakaw ywe marwa manadundo ka wadugo to pod wan gi weche mamoko manyien kama bende wamedo singo ni kelo mathoth ahinya ma otimore gwenge mopogore opogore weche manyien mag Migago ma kawuono. Ka kamano wakaw ywe ka wadugo nyako Ramogi pod wan gi weche moko manyien kik idhi mabor. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana RAMOGITV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome Mom and Away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Geoffrey Mwaniki Nyamo. Ndani ni wapi? Ni Mwea, Kirinyaga County. Mimi ni mkulima. Sijawahi cheza tena. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Niliambia my wife, nilimpigia simu pale alikuwa kazini, nikamwambia nimepigwa simu, nimeambiwa nimeshinda. Nitajaribu, nitaendelea kucheza. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ramogi wadhi mbele ni tend karo alama Lake Basin Development Mall LBA koro oyangone gintie winjruok kod kambi jopiny China mar China Stores mayudore Nairobi maneno ni giyawo bargi moro e boma ma Kisumu. Ma en gima dhi neno ni karo alano koro bedo ma odich kaluwore kod nok mag johala ma osebedo kathiro chenro mage kuom higni mathoth. Jata tije mar LBDA Wycliffe Ochiaga omedo ni apaya ma Kisumu kadhi Kakamega mane rach kendo mono johala kawo thuolo mag kuonde ohala bende sani oselosi. Omedo ni nyaka sani atamalo 47 mag thuolo mag kuonde ohala e LBDA osipong' kod jouso mamoko gin bede piny owacho mamalo kaka duol mar KRA. Lake Basin Mall kaendi wan gi space ma oingo 360,000 square feet. Seche mwawuoye ni wan gi atamalo 47 ma osekaw, to watimo juu chini mondo wane ni gino medore nyaka e atamalo 95. Lake Basin Mall kaendi sirikal nolose mondo okony Lake Basin Development Authority yudo pesa miluongo ni appropriation in aid, and nitiere dhoudi mamoko mwaseduongo mag jok manyalo wacho ni anchor tenants. Gisechiwore ni gidhi biro, achiel kuom gien China Square madwaro kawo over 50,000 square feet of space, and gidwa kelo materials mag gedo to gi finishing materials. So mano dhi kelo employment ne jowa maka, kendo dhi miyo jowa bedo gi lony manyasani. Johala moyo 200 mauso e wang' apaya maduong' ma Mombasa kod Mtwapa obuogo mar dhi e doho ni ok ochop e winjruok kod weg udi ma idwaro muki mondo ger apayano. Johalago moriwo weg udi mideso koro lieko ni chunogi mondo giket kokgi e winjruok kod sirikal ma ok odewo nengo mag udigo kod keto maler kaka ibiro chulgi. E kinde ma magi timore, jogo manitiere e sekta mar limbe gwenge ma nyandwat ma kadhodham chumbi bende dwaro ni sirikal omany yo mar tieko wachno kaka yo mar geng'o ywaruok e doho mabiro chungo gedo mag apayano kendo nyalo thiro sekta mar limbe. Nyumba ambayo inataka itoke milioni 10 ama 15, baada ya kukutana na wao kama kutakuwa na suluhu kwa negotiation, nafikiri ndio tutafikiria kama tutaenda mahakamani ama tutafanya nini. Kwa hivyo hatuombi, tunataka. Maana tukisema unaomba kwa serikali, you are wasting your time. Tunataka haki yetu tuipate, na tusipoipata lazima tuipate hivyo hivyo. I'm an entrepreneur business woman. Nimeandika 30 people. Those 30 workers, where will they go? So tuangaliwe, sisi hatukatai mradi, lakini wakati wa mradi waangalie ile mikakati wanaweza kuweka. Ndio hata kama ni wale wafanyikazi wanaondoka pale, they were supposed to be awarded something. The genuine people who had been identified for compensation can be given the right, so that to make this process be complete within the shortest time as possible. Also, we understand we having people who are pretending to be the real people who need to be compensated, who have come up because of personal interest. Let the government be very strict on this matter, so that there is no further delays and undos on this process. Jopur ma wuok e gwenge mag
Oho mar okak ma milambo bende ong'ere kaka South Rift oyudo jepe pur margi tok piny owacho yango kodhi manyien ma tuo ok thor nyoro. Kodhigo bende ing'eyo ne dhi medo jopur yuto. Koloso e kaunti ma Bomet koyango kodhigo, jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni jopur matiyo kod kothe ma kamago biro yudo keyo makare. Omedo ni migawo mar pur dhi tudore kod jokanyo mamoko mag neno ni jopur duto e gwenge makono oyudo kodhi e wang' sa. Bomet vile imekuwa na mbegu ambazo ni gushi, tumekuja na tumezindua ama tukafungua ofisi ya kuuza mbegu hapa ya Kenya Seed ili watapeli wakome kutapeli watu wa Bomet. Tumefika hapa na ile mbegu tumeleta hapa, zile PS varieties amesema ni mbegu certified ambazo that will respond to the climate, to the ecological requirements of this particular county. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV dakika 21 mag weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kendo bedo kodwa chakruok nyaka giko mag weche gi. Pod waikoni mathoth ahinya koromo sa 10 weche manyien mag kagi kacha sa 1 mar midhiambo, weche manyien mag ang'ich welo nyako Ramogi kachiel pod oimore odiochieng' ma kawuono. Bende par ni pod wantiere kod piny mar fwango ni gik moko duto matimore. Erokamano Jared Nyakie japuonj wacho ni neno yo makare gintiere Kituka Primary gin kod japuonj Mr. Oga kachiel kod Mr. Otiego. Kaso Archbishop Okoth Uri Nyasaga wacho ni oredeg maoro kaka jonyuol winjo matek kod wach mar skul. Arita kwe bende okethore gwenge makoni. Erokamano nyakuom keto Ramogi TV. Nyako Ramogi mano bende makela e giko mar weche gi koro ayanga. Tudi koda koromo sa 10 weche manyien mag kagi kacha. Iloya mosiro weche manyien achiel kachiel kuwuok e Ramogi TV. Pod gi pak ne bende mikawo thuolo mari mar bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati kawuok away e lwet Jaka Black kachiel kod Papaya kachiel kod jo Mike Odhiambo gi jo kuku mar Afcon e Ramogi TV. Med mana kete na uliti masani. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Madian is twice thicker than Mardia. Koro minyo sa ni lita chiel Mardia, mano in 2 liters Mardia. Diel kaber, no mole en beriyo higa. Ngano ne samoro ginyuol didek. Diel ni ya ber gi jo pressure, diabetes, sickle cell. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otego abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaur gi wund ma pile buch jopiny to ntie kunde moko bende japiny mano gololo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mole mak tieja karibu to kopuodho tileu chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana e tiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo. Mana Ramogi TV.
Ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo, mawuoyo ewi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kokinyiso ji, ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare, kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakilo ni chenro mano mar pok opogore. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda, wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni dhi, ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Mana kamano, thuolo machielo kendo sama koro wan joka kuku mar AFCON waseikore mar kelo ni chenro mag tuke mag laro simbo mar Afrika mong'ere kaka AFCON madhi nyime piny mar Cote d'Ivoire. Par ni wachakore odiechieng' manyoro kendo wabro dhi adhiya kama nyaka tarik 11 e odiechieng'no mabende tuke go eko bro rumo. Wafuono ni moko kuom gigo mosetimore tuke mag AFCON nyaka sani.